Wadhie kaunti ma Kisii nyakora juang kama moko kuom Jo-ohala mayudre chiro ma Daraja Mbili e kaunti ma Kisii ko tend kaunti no mondo miyo keto kenge mag rakore gi midhiero mag mach mathoro timore gweng'go kinde ka kinde. Gilero ni timone Jo-ohala tiegruok mar rakore gi masich mach kende ok nyal thiro masira ma kamago. Kane gitwak e chiro no, gimedo dhiro twak mar bero weche mag rito alwora mar thiro landruok mag tuoche mopogore opogore. Kata kamano, tend kaunti no singo matimo lokruoge mowinjore bero lwasi mag ohala e gweng'go kendo jiwo dwaro mar tiyo e twech achiel kendgi. Maneno ya machi kwa hakika kuna shida kubwa. Hata tukikimbiza harati mheshimiwa unajaribu sana. Lakini shida ya maji iko katika shida ya maji sisi wenyewe wenye tuko Daraja Mbili tumeamua kama sector sobs kutafuta mbinu na njia ya kusaidia watu wetu. As a county government, we are in total support of everything in this market because the market is in our area of jurisdiction, and trade is also a devolved unit, so we come in and support them fully. For instance, they have said they have a problem, there is pressure on the toilets in the market. We want to acknowledge that our market has grown so dynamically that some of the facilities that were put there a long time ago have been outgrown by the rate at which the market is. The main thing tumejaribu sana kukaa na county government, as in anything we do, we make sure we engage the county government. Jatend migao mar tuke Ababu na Mwamba igen